bedori achak kodi Juliet mar mondo min bendi losane kapok wadhi yweyo mokwongo. Yes, adwa respond to part moro mowacho ni thothne waketo blame kuom rais to nego beni wa blame kata MPs nikech pesa bedo ni kuom adier kwanyalo wacho pesa mowacho ni pesa mang'eny dhi e county. It is not the reality. There is no much money itero e counties. So in as much as kwacho ni nego wa held our MPs be accountable, problem nyaka wa throw back issue marni ne ker marwa nikech ene mano bedo entrusted gi responsibility mar nia ere kaka idhi protect jopiny to through protecting jopiny emiyo ni samose bet kacha koro okao MPs gi oketo osogi mfuko gimo awacho kamano nikech yudo kata koro kano biro ni passing of a finance bill kata kwa dok 2024 nikech jogi osekete mfuko semiyo gi pesa to the moment mise kao jogi keto gi mfuko definitely gidhi bedo a voice mari omiyo gibende giwuon ok ginyal timo like at some point ok ginyal dhi direction maber nikech already ng'ani malo sewacho kendo ng'ani malo miyo gi pesa kendo ket gi maber ere kaka idhi expect ni gidhi ng'iyo maslahi mar ng'ama ni piny mano ok gidhi ng'iyo definitely in as much kata ka nwawuok oko nikech ni vijende be is to be blamed dong nwawuok oko kwa ng'iyo 2024 kata iga ma sani ni nwawuok oko kwa dhi call gi out kwanyiso gini gima gitimo rach lakini nitie ng'ama ni malo mok nyal call gi out kendo ng'ano congratulate nyiso gini gima gitimo no ber nikech koro wano ka mane omiyo kata kwayo wacho ni Ruto masgo nikech makosa ni tegigo te luore chako dok mana ire nikech kaka ka in ker onegi ng'inia ere kaka arito jopiny mano miya kura ere kaka call out kata ka yudo ka ntie governor moro ma mishandle funds ere kaka wadhi call ng'ani ere kaka idhi gol ng'ani office yudo ka in as much as kata jopiny diremo ka ni dwa gol governor moro kata MP mo dwa bedo impeached to kiyudo ka ng'ani nie tie sirikal to tek mondo mi owuogi nikech ng'eni duol dhi wuok malo koro mano be shida moro ma bende wa face to kana wacho mar about PS about on talking about empowerment. The reality is itimo ne mana wang jopiny to at the end of it enya who gets the bigger benefit when the bigger benefit do kuom rais nikech gima timo gi amanyo ne kura amanyo ne umbulu makam 2027 to at the end of the day the moment me iwacho gani there is what we called owning someone because by the time utimo ne kamano ingeni se on ngatni kendo ngano ngema ber ni ngani nok timo na kamae kata ngani obire gwe ngano 1,000 ani ngani madhi gone kura kendo kadhi we koro mano is the mentality monego wagoloko in as much as mitimo na does not mean ni kori the owner nonego beni kata kimia sling 100 dhi mi kura lakini gimitimo nwa to onge onego waya pacho mondo wanginya ngano timo nwango ere benefits mokelo nwa kata nini mwacho ni about mbadi no present it on the parliament ni how do we devolve iso the bursaries back in direct to Morodi direct ne schools to yes the court ili declare the CDF fund to be unconstitutional but the problem is was it actualized on nikech at the end of the day yes we have a judiciary it does it work but it is not independent the way we do not feel it nikech sirikal temo mondo mi own everything we do not feel the independence of it because they can make rules but they're going to be defied make rules go but jokao action upon them so it is upon like can we leave the independent bodies to be independent kikwakao control margi mondo mi we see the actualization of gikmoka timbre kasto again coming back on kati wacho ni waneno ka gikmoko bedo actualized on the on gikmano bedo part of the NADCO report kata the signing margi wacho ni magi mai mwadhi timo one of them was on how do we talk about the police brutality kata for the media also nwangyo the last kaniji ni a protest don't gigolo statement ni all there is no live coverage kwangyo still this the police brutality okwane change in anything but gimwane no en appraise madhioko ni awoka dia commission gimatin kamae mano koro minonia atiyo one game wadwaro accountability can we see the national why introduce the audit on the national debt mondo wanginia mai gi mwadongodo taxes mwa collect gi karagidhi kanye gikonyo nikech oshuru to jichulo pile ka pile jichulo oshuru kendo sani en malo kata even shano kata kidwa register dontie pesa michulo koro pesa ni otimango nikech wacho ni pesa onge pesa lal pesa ni otimango kasa at the same time by the time iyiero jogi bete kombe mamalo gi
ing'eni ka ng'at ming'eni ng'ani to ok bothaga katiyo mane makoro kelo shida ni okinyal held jogi accountable nikech magi osiepeni magi jok misewuotho godo koro wacho ni ng'ani nokonya koro bende extend lwedo no koro okidhi held ng'ani accountable kata timo gima rach udhi uma wang'u ni onge gimo itimre maber nikech ung'eyo ni magi jomuchiemo godo koro mai wa call out sirikal nikech wadwaro a working system do work kata kiamua ni adwa dhi gi education sector and health sector kata kidhi takana kata ni wachunga ne hospital moro mar cancer jopiny ok dhi goero kamano kata kwacho ni wachung skunde moko kwa dhi kuonde moko jisomo mane pod wantie Kenya lakini jisomo pod etie yien koro wapenjre ni ere gima gitimo at the end of it aya ng'eni nitiere